kodok korka weche makamagi. Erokamano maduong' ahinya. Nawacho kendo anuoyo kendo kana ok ineno mijumbe mari e gweng' chakre dwe mar 12 tarik 22 nyaka koro to nyoro kata kawuono nikech kinye magine tich ka to ng'e ni ok ang'e nanyalo wacho nang'o Fred. Fred, Ken Muga gi Rosi nosediero bura mokuom paro mag chike manitiere mabunge nigo chal ka gima mesa gi opong' gi weche. Aparo ni Ken gi Roslyn osetieko wach nikech gina weche gogogo. Medengero. Okapani nitiere gima nyien nikech ing'eyo ni e mesa mar chiemo ka gisekoni gineno kuon koket ka gisekoni gineno ka rech oket ka gineno bende obuolo gik mamoko nitiere ok anyal loko gigi ok dang' awach ni ok dalo kuno lokre makati magi gik mane nyimo od bura koro kapani nitie mang'eny Victor manyalo wacho mak mana gima nyalo wacho ni to kuon magi kelo ni okele nang'o kech inyalo kelo kuon to kaka ichwalo kuon e mesa ema pogore nitiere kuon ng'at ma samoro kelo kela kuon ka wiye oke to nitiere miyo ma samoro yudo ka oginene ong'ino kuon maber mabiro makata koro king'wenyo to yudo kaka iyudo bathe komi iginene komi sienye godo bedo maber aparo ni gima duong' madhi kawo pach jood bura kuom thuolo masani gin weche mochuno jood bura to matin mochuno jopiny kech kinde mosekalo kacha Victor okaluor mar nuoyo gima asewacho ka ni waonge jood bura kendo ang'e ni wawinjo ka ging'e ni wang'e ni gionge wan gi bunge bara paga jood bura ogogogo Victor manyocha ne ochwalo chike manomiyo pek mar ngima ni kama ntiere ema doki od bura koro kapani nyo gidhi onyomgi e pool moro mar baptism koro giduogo ka gin jood bura manyien kata mano donjo e sanitizer moro koro oluok gi giduogo manyien kata kitu warruok moro donjo chunygi okapani ntiere expectation moro madang' wanyis jopiny ni dhi timore manyien e od bura ni jood bura dhi kawo gik mamulo jopiny mokwongo mana kaka ne ok gikawo e thuolo mancha pod nok gidhi e recess kata yweyo cha e kaka pod gidhi duogo ka gichal but kama gibiro yudo ka samoro diponi gik mamulo gi nitie kuondego ema gibiro rete achiel kuom gik ma gidhi rete en report mar NADCO report mar NADCO ni dhi kawo thuolo malach mar weche madhi twaki e od bura gima miyo dhi kawo thuolo malach en nekech komachielo nitiere gik manie NADCO kama maduong' moloyo en wach mar reconstitution mar IEBC ni neno ka komachielo do osesiemogi kendo do nyo owacho ni kamiti kata mana aput manochuogi cha nonego beni dhi mbele gi tije koro mondo mi chug apud cha nekech ing'ena apud cha kodhi nyime to tiende ne winjruok manyocha ne olos makai mar NADCO dok back to the drawing board tiende ni gimoro achiel no en achiel kuom mise kata sirni manyocha ne ogero NADCO wach reconstitution mar IEBC no ting'ene kimulo siro na iwuodho oko to tiende ni odno lwar koro miyo wach mar NADCO ni dhi nyime e yo malach mar ariyo gima miyo wach mar report mar NADCO ni donje ka dhi kawo thuolo malach en ni nitiere gik mane giwinjore ma miyo Azimio gi Kenya Kwanza otiyo together ne kiching'e ni ka report mar NADCO ni pod okobiro ncha ne wan gi weche mag ng'anyo chien kacha mano otimore kacha alafu report ni bende nitiere gi timeline mare manyako lu koro mondo mi IEBC ma kuome omoke rot kendo onge gi commissioners ka mondo mi gibed gi commissioners mapiyo manyalo chwalo gik magidwaro gi kata tije IEBC mondo dhi nyime chuno ni report mar NADCO ni nyaka chwale mapiyo ni winjo weekend kacha ka jaod bura ma both minority to gi majority leader Pio Wandai to gi Kimani Chungwa no wacho ni gide miyo lipod ni priority kata mana senator ma Kericho bende Aaron Cheruyot bende kan winjo ka loso bende koro ntiere winjruok ka winjruok ni biro e goodwill mar political parties kata mana formations gi ariyo coalitions ariyo Kenya Kwanza gi Azimio nigi winjruok makare nekech gini kelo gik magidwaro mondo chopnegi kare gik magidwaro achiel kuomgi ang'eni nekech sa pod wabiro duogo achiel kuomgi gin weche mancha ne winjo ka giwacho mag chuogo lemo moko ka
lemo mar prime minister cha, nitiere lemo mar opposition leader to gi jolupne ariyo. Mana kaka nche ni winjo ka wawacho chien kacha ni nitiere jok mageto lemogi. Kiae wach mar ariyo bende winjo ka ne giwacho wach mar interference gi political parties ka, bende gidwa ni mondo mi gilose, nikech ing'eyo nitie kaka Kenya Kwanza nitiere kaka osebet ka joywayo Jubilee to gi chama mamoko. Koro mae en gima nitiere interest mar political parties to kinde duto Victor. Ncha wawacho ni kiyiengo mise mar Kenya Kwanza kati yiengo mise mar Azimio, jogi duto giringoga to giloso gik ma gidwaro mondo mi otimang'o ochop kare. Kora paro ni gik mamoko kaka budget, keching'eni sani wantiere budget making process ma bende no osechakore, en gima dhi biro namba 2 e priority mar jogi. Nikech onego bed ni weche mag budget gi kaka gimedo dhi gi kaka sa medo dhi, onego bed ni koro giyudo kama giketo gie mondo mi ka thuolo gi timeline, keching'eni budget sani kaka timore en gi timeline ne. Nitiere kaka onego bed ni gik moko timore, keching'eni sani budget ma itieko mae to machielo semana chako, nikech already bill no ni e parliament. But ka odonjo gik ma samoro ni mulo jopiny, ma samoro japiny ma winjo wasani nyalo paro ni weche mag pek mar ngima ni nyalo dok piny, ni nitiere ono moro ma jood bura gi nyalo dhi timo. Victor mano onge. Erokamano. Japiny e lwet nono, en kende. Japiny ni